wacho ni Faith kende ma wanyalo wacho no wacho ni winjruok kata tudruok mane kind UDA kod ODM nyalo bedo ni pod nitiere makarenya. Faith winjo kaka jowetegi oloso kendo nyalo pimi rachil gigo mopogore opogore magiwacho. Kata kamano kwang'iyo kaka piny Kenya ringo gi sani, bende podi paro ni winjruok makamano kata tudruok makamano podi ogure mise apar motegno mane ODM gi UDA okete kogno. Joyce, kwanza narito nadwa duoko wach moro mane Brenda nowacho. Kano wacho ni Dr. Raymond kelo mana vijende serikal to onge empowerment motimo. Koro mano is very misquoted and I would like to clarify. Samoro kung'eyo, but Dr. Raymond Omolo is one of the PS kopogore gi tije as a PS motimo to empowerment mang'eny osetimo. En gi program miluongo ni Youth Transition Initiative. Mano specifically mar vijende. They empower vijende. Last month kende no meet gi jo boda boda kod jo tuk-tuk. Monyeo negi tuk-tuk manyie na beach, onyeo negi apikni, kendo miyo gibe pesa manyalo konyogi kaka capital marendelea gi grupe gi eko. Apart from that, bende nitiere women empowerment mabitiyo gi nyithindo nyiri matindo maanda Jomona Dada Foundation. Pod mano pod Dr. Raymond matiyo godo. Kendo kuom sani osewuotho e nani moko, osewuotho across Nyanza te. The last event kata ochonya tike nyocha negin a beach story negi wuoyo gi jonam goye komo pogi life jackets kendo be empower gi ka jonam omigi gimoro mambe ginyalo dhiro godo wan gi nomro ko bed ni mana en mana rech kende cast kuno kende giman kopogore gi mano dhia many other programs kendo ma promote godo talent mag sports bende ma gi meet timbe madala local ngeni vijendewa tournaments madala getimo very locally eni go e school color time to rumo to mano Dr. Raymond Bosekele mondo oinua tournament to the okang machielo, not just at the ground level locally. Imiyo gi jerseys to support gi. Gimachal about body bend, winjo ka mentioned about school fees. This is the same person manose wacho, Mose proposed to the parliament, ni mondo funds te mag CDF go bed centralized. Instead of terogie school de, to terogine MPs, tinyal ngad direct from the ministry, to nyatheka nyathi osom, to mano MPs notamore. To iwinjo ka ngato mention the MPs, no, iwinjo. Kore feel kaka vijende be, kata kwa watu challenges ma serikal manigo, but we must also hold everyone accountable, gi level gi manitiere. Sani nitiere pesa mang'eny mabire counties. Onge ng'ama wuoyo weche mag counties. To subtende wa onge yedhe, ma ok shit Ruto. Iwinjo. Mae en shit ang'owa, governor. Yore pod richo. Moningo governor soningo pa. To sani nikech wane broad-based government kimbe gi kaw advantage niya sirikal mamare mo betim projects to get the brand gi nango mago make gi makoro gitimo pa county. Koro ka wanyalo choose this energy be mondo kech kwadwaro services ne jowa wachakuro gi piny MCA ni moyiercha timango kae mufeli MP moyiercha timango iwinjo onge tende waket baden tene mbadi ne Wandai ne Omolo to gi sirikal te to yet one gi devolution mopogo okenge MP ma itije governor ma kama tije chope ngenya ka women pigi basaris to koro opanyalo wacho ni support onge Migori County for example a financial year 2023-2024 mano koro report from the controller of budget there was 1.2 billion mano ngo the basaris that money was not spent, it went back to the exchequer. Why? Iwinjo ok ni pesa onge pesa nitiere. To nitiere nyithindo mang'eny ma Migori County mok this school ma fichando. Sani ng'eny nitiere gimoro be Nyanza kama wase normalize arambe mam nyithi mar this school. Chona arambe nok ng'eny ahinya. Sani dala ka dala mshua nyathini ko chope school tigwara meni kechango economically wadok piny. Ton be jina nyuol. Sani be jinyuol to onge pogruok mani sani kwanza sani maji ok nyuol sana kaka ne chon. But economically wasedok piny emomiyo kora arambe gi around the increase. To kane wanyalo yudo channel mani pesa basari ma governor biro chaiko nyalo dhi direct kech somewhere nyatike population watin kere ugi 40% mar CDF moningo benni dhi education onge nyathi manyalo chandore ne school fees koro kwanyalo devolve shite wagi kaka be sirikal osebedo devolve nyaka piny to inyalo doka miyo wa teach mayot iwinjo miyo wa teach mayot dala kocha I think ma be responsibility mar vijende dala kocha ngato kama dawa kia gimoro ni serikal mamalo gi serikal mapiny okia counties okia rais kange matek to en rais tingene as kaka jatelo manie counties ben gi responsibility mang'eny
mar timo sensitization ne jogi e mondo ging'e ni as a county ka era kanyalo kolo jowa sani kata governors goeko sirikal oseketo anyalo ngani tamare jinyeki mar koro broad based government ji lobby for resources mag counties be to ntie governors moko ma podoling to moko be lobby to mar county gito giling godo to ginanda first people mar goko ka pesa odeko sirikal mamalo to pesa ne ko migi to gitero kanye koro kaka vijende be kwa they call gik maricho sirikal to achakuru gi piny kech no sani wacho ni Ruto must go Ruto sabi ngama chelo chako donjo to counties to aweyo ka pod ochung pod un gi governor ucha pod un gi MP ucha pod un gi MCA ucha ngano be kwendo pod wadhi go must go because it's a whole system to system no nyongo achak question kwa ya piny kodhi malo ilero kanyo makanya